Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation ne adieri makende. Ma wadwa chamo freestyle. Wambe wanjo banjo mraj. Aya. Kori chako ni. Ni beni wojo mbiwane ma. Beni woko soko na nyana ndoma. Beni wulinde wa ma. Beni woko soko. Beni woko soko ni maendoma. Nyathi jondi wa maitho. Beni mako soko. Beni jako soko na yonango. Beni jako soko na yonandoma. Ya iwona tanga maithoma. Thuma giri juogi. Thum giri juogi na wuyo gi kwere. Thum juogi na wuyo gi kwere. Kiwacho ni thum juogi ok odhi donjo gi. Dung ding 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 juogi na wuyo gi kwere. Beni woko soko na gana duma. Ya iwona ndiwa maithoma. Thum giri juogi na wuyo gi kwere. Ni beni woko soko ni wajande waya wajanda maithuma. Thum giri juogi na wuyo gi kwere. Ya wathum musika. Ya wathum muna. Tumuna no kasiko kagoyan. Kagoyan ne anage mor. Gik mariche masiko kanano. Juogo chuna wuyo gi kwere. Juogi emo chuna wuyo gi kwere. Juogo chuno ya na wuyo go ganda kose juogo oro ya. Tumuna no kasiko kagoyan ni anage mor. Juogi Chuno ya juogo oro ya na wuyo go ganda wa. Juogo oro ya na wuyo go ganda wa. Aya koro. Beni woko soko na yona nduma ya iwe jondi wa maithuma. Beni woko soko na yona nduma na gona ntuma maithuma ne. Beni woko soko na yona nduma ya iwe jondi wa maithuma. Ne thum giri juogi na wuyo go. No, ne thum giri juogi na wuyo gi kwere. Beni woko soko na yona nduma beni wulinde wa maithuma. Thum giri juogi na wuyo gi kwere. Beni woko soko na yona nduma beni wulinde wa maithuma ne. Thum giri juogi na wuyo gi kwere. Ya wathum musiko kawero ni okawero ni an gi mor. Juogi emo na wuyo go ganda wa. Tumuna no kasiko kagoyane. Okagoye ni an gi mor. Juogi emo na wuyo go ganda wa. Gik mabeyo masiko kagombo. Kata thumo masiko kagoyane. Okagoye ni an gi mor. Juogi emo Na wuyo go ganda wa. Seche duto kagombo ne mondo otim maber jodalawa. Seche duto asiko kagombo na tim maber jodalawa. Maricho duto masiko kanano. To mariche masiko katimo. To mariche masiko. Ng'eni nyako flow. Mariche masiko katimo. Gik mariche masiko katimo. Ni seche duto asiko kagombo na tim maber jodalawa. Gik mariche masiko katimo. Ing'eni kiwacho ni gik maricho yochore onego bed to. To gik mariche masiko katimo. To gik maricho ema po katimo. Ema po. Ni seche duto asiko kagombo na tim maber jodalawa. To maricho masiko katimo. Ema po. Ema po katimo. Ni seche duto asiko kagombo na tim maber jodalawa. To mariche ema po katimo. Ema po.
Seche duto asiko kagombo natim maber e jodalawa, to mariche mapok atimo. Makata mana dhako nanyuomo jober masiga ng'ene e dalawa. Kata chiega nanyuomo maber. Kata chiega nanyuomo maber. Makelo maketo e dalawa. To kata chiega nanyuomo makao madhi maketo e dalawa. Anyuolo ramo ni koro gi riemba. Kata chiega nanyuomo maber makelo maketo e dalawa. To kata chiega nanyuomo maber. To kata chiega nanyuomo maber makao aketo e dalawa. To kata chiega nanyuomo maber makao aketo e dalawa. Anyuolo ramo ni koro gi riembo. Ni kata dhako nanyuomo maber makao atero e dalawa. Anyuolo ramo ni koro gi riembo. Dhako poko bet dalawa. Jose mobiro ne. Jose mobiro ne. Jose mobiro ne. Poko tieko higa nyathi jandhiwa. Jose mobiro gi riembo. Jose mobiro gi wechege. Jose mobiro gi wechege. Anyuolo ramo ni koro gi riembo. Poko tieko higa nyathi jandhiwa. Jose mobiro gi wechege. Anyuolo ramo ni koro gi riembo. Anyuolo ramo ni koro gi riembo. Poko tieko higa nyathi jandhiwa. Jose Biro gi wechege. Anyuolo ramo ni koro gi riembo. Kata wala mayande ya mana digo kata wala mayande ya kachana no. Kata nyuola kata wala Wala bende kanyo cha aya. Ohala bende kanyo cha aya osiepo. Wala bende kanyo cha aya. Anyo chiemo godo gi chiega. Ohala bende kanyo cha aya mondo achiem go gi chiega. Osiepo ramo ni koro gi ketho. Kanyo kora anyuola godo osiepe. Anyuola ramo ni mago gi ketho. Anyuola ramo ni mago gi ketho. Ni kata ohala kanyo cha aya mondo achiem go gi chiega. Anyuola ramo ni mago gi ketho. Kata ot manyocha agero. Kata ot manyocha agero mondo adagi gi chiega ne. Anyuola ramo ni geno gi muko. Anyuola ramo ni mago gi muko. Anyuola jomaricho. Makata ot manene agero ni mondo adagi gi chiega. Anyuola ramo ni mano gi muko. Kata jawa muneno kamielo ni. Okamiele ne an gi mor. Okamiele na mor go. Gik malit masiko kaepo. Kata jawa muneno kamielo ni. Okamiele ne an gi mor. Gik malit masiko kaepo. Ane lit na chulot. Ni lit na chulot. Tabede ko. Iwacho niya, lit na chulot. To piny runa egesa. Piny runa bechege. So piny runa egesa. Egesa niya. Lit na chulot. Gima lit na chulot. Tapoka. To piny runa egesa. Lit na chulot. Taruo piny mana eba. Lit na nindo e koyo. Yawa lit. Gima lit na chulot. To piny runa mana eba. Lit na nindo e koyo. Ni kata kong'o kamadhe kata to piny runa mana eba. Lit na nindo e koyo. Ayero mana gik magona koko. Koro jodalawa kuneno kamiel to kik upa ni an gi mor. Gik malit na ema siko kaepo. Kuneno kamiel To kik upa ni an gi mor. Lit na ema siko kaepo. Anyuolo tamoren. Baragi. Anyuolo ramo kadagi dhako nyothuru. Kopono dwaro masomo gi to kunyuola na upuonje na. Mondo anyuom maber muneno kudwaro. Maja chode muneno ka an gono mane mara mana yiero. Ka ng'ato wacho somo tiwacho niya, kata jawar Yesu nokosomo. Kata jawar Yesu nokosomo. Kona ni Yesu nosomo kanyo. Un wacho nudwa ni akaw mosomo. Kona ni Yesu nosomo kanyo. Koro chake ni malo.
Malo. Beni, jakuso. Beni woko soko nanyo nanduma, beni wurinde wa matoma. Toma giri jogi na wuoyo gi kwere. Beni woko soko nanyo nanduma, beni wurinde wa matoma. Toma giri jogi na wuoyo gi kwere. Tumuneno kasiko kagoyan, kagoyan yana gimo. Jogi emora na wuogo gandawa. Tumuneno kagoyan, tumusika goyo mus. Tumuneno kagoyo kumuneno. Kata tumuneno kagoyan, kagone yan gimo. Kata tumuneno kagoyan, kagoyan yana gimo. Jogi emora na wuogo gandawa. Kinde duto asiko kadwaro natim maber jodalawa. To mariche mapok atimo. Seche duto asiko kagombo natim maber jodalawa. To mariche mapok atimo. Seche duto asiko kagombo natim maber jodalawa. To mariche mapok atimo. Kata mana chiegi kineno kachamo, ok acham ni an gi mor. Gino rajna nasiko kakwero. Kata mana chiegi kineno kachamo ne, ok acham ni an gi mor. Ni gino rachna tapok atimo. Kata mana ng'ati kom neno kakao, ok akaw na chai. Gino rachna tapok atimo. An kata kong'o kamadh na dwaro, gino rachna nyathiwa. To kata kamano apok amadho. Chiga joka nyumo maber makao kilo edala. Anyuolora mone mano gi riembo. Chiga ne nyumo maber makao kito edala. Anyuomora mone mano gi riembo. Odane magero maber monda dagi gi chiega. Anyuolora mone mano gi muko. Kata oda kagero maber monda dagi gi chiega ne. Anyuolora mone mano gi muko. To ala to. Ohala bende kayande aya monda chiemo go gi chiega ne. Jogo ramoni koro gi peyo. Ohala bende kayande aya monda chiemo go gi chiega ne. Ni jogo ramoni koro gi peyo. Opeya te. Chiega ne kayande aka monda daga go gi mulo. Jose moramo ni koro gi riembo. Jose moramo gi biro gi weche. Jose moramo. Poko tieko higa. Poko tieko higa. Poko tieko higa. Poko tieko Higa nyathi jomoko. Jose mobiro gi weche gi. Ani jogo ramo ni mano gi riembo. Poko tieko higa nyathi jomoko. Jose mobiro gi weche gi. Ne gi riembo madong' misumba. Wadhi bwele. Wadhi bwele. Poko tieko higa nyathi jondhiwa. Ne mobiro gi weche gi. Mano gi riembo madong' misumba. Kro, wadhi kar bacha. Kar nindo ok ikuyo. Litna nyathi jomoko nachulo ot to ninde ba. Gino litna nanindo e koyo. Litna nyathi jomoko ni an gi ot to ninde ba. Litna nyathi jomoko. Litna nagero ot. Mowinja ninde ta ninde ba. Litna nagero ot mowinja ninde ta ninde ba. Litna nanindo e koyo. Ne kata jawa muneno kamielo ni kamiel ni an gi mor. Gino gik mariche masiko kaepo. Ni kata mana jawa muneno kamielo ni kamiel ni an gi mor. Gima lit na e masiko kaepo. Ni kata mana kong'o kadware kata Ni kata mana kong'o kadware kata gino lit na nyathi jomoko. Litna nanindo e koyo. Kata mana kong'o kadware kata gino rachna nyathi jondhewa. To biro chuna tatemo kawelo. Kineno ng'ato kawuotho e ndara katang'o lwete wuoyo kende. Gino gima litne musiko koparo. Gino litne musiko koparo. Samineno ng'ato Gino litne
gino litne makete paro. Samineno ng'ato ka wuotho kende, samineno ng'ato ka wuotho e ndara ka wuoyo kende ka chwado lwete. Samineno ng'ato ka wuoyo kende, samineno ng'ato ka wuotho e ndara ka wuoyo kende to chwado lwete. Gino litne makete paro. Gima litne makete paro. Gino litne makete paro. Samineno ng'ato ka wuotho e ndara to wuoyo kende ka chwado lwete. Gino litne makete paro. Title mar thum ni bedo ni? Title mar thum no? Litna. Litna ka paro. Litna ka... what were... Sort. My sort. My sort. Litna. Koso late to late. Late. Nyolo chai. Onge kanya chai. Ngeni? Josem Gir. Josem mani chaki kete ma iduoke ahinya. Beni wajan dewa nagana dhuma. Wajan wakasoko nagana nduma. Dhuma. Tumugiri jugi na wuyo goga. Tumugiri jugi na wuyo gikwere. Aya, wamerichia. Beni wakasoko Mungu manyi beat. beni wudende wa matoma. Tumugiri jugi na wuyo gikwere. Beni wakasoko wanyola ndoma. Beni wudende wa matoma ne. Tumugiri jugi na wuyo gikwere. Kata tuma muna no kagoyan ne yanegimo. Jugi emora na wuyo gandawa. Kata tuma bende muna no kagoyan ne yanegimo. Jugi emochuna na wuyo gandawa. Seche duto siko kagombo muna tima bere jatala. Tomaricho ema poka tema. Seche duto siko kagombo muna tima bere jatala. Tomariche mapoka tema. Kanyo, wadhi ang'o? Donje dhako. Yata chiga mayande nyuma monda kele. Chiga bende mayande nyuma monda kele dala. Nenti ber more. Kata dhako kata dhako. Bende na nyuma maber makele dala. Matingo atero e dalawa. Chiga bende na nyuma maber Matingo atero e dalawa. Anyuolo ramo ne koro giriembo. Chiga bende na nyuma maber matingo atero e dalawa. Anyuolo ramo ne koro giriembo. Poko tieko higa nyathi jondi wacho semoro chopo gi wechege. Negisemo madongo misumba. Poko tieko higa nyathi jondi wacho semo donjo gi wechege. Negisemo madongo misumba. Wala bende na yao maber mondo chiemo godo gi chiega. Anyuolo ramo ne mano gi ketho. Wala bende na yao maber mondo chiemo godo gi chiega ne. Osiepo ramo ne mano gi muko. Kata otagero mowinjo aninde to siko ka nindo. Makata ot nagero maber mondo aninde gi chiega. Anyuolo ramo ne mano gi muko. Kata otagero Kata mana ot nagero maber mondo aninde gi chiega. Anyuolo ramo ne mano gi muko. Kata mana ot nagero maber mondo aninde gi chiega ne. Anyuolo ramo ne mano gi muko. Kata mana ot nagero maber mondo aninde gi chiega. Anyuolo ramo ne mano gi muko. Otagero mowinjo aninde to siko kapok aninde ba. Lit nana nindo e koyo. Otagero mowinjo aninde to siko kapok aninde ba. Gino lit nana nindo e koyo. Kata mana kong'o kuna no kamadho, okamadho ne yane gimoro. Gik maricho na ema siko kapanjo. Kata mana kong'o kuna no kamadho, okamadho ne yane gimoro.
lit na gima lit na ema siko ka hepo. Kuneno ng'ato kawuotho e ndara kowuoyo kende kochwado lwete. Gima lit na ema siko koparo. Sabonano ng'ato kawuotho e ndara kowuoyo kende kochwado lwete. Gino lit na ema siko koparo. Kata mana chiegi kineno kachamo ok acham na chai. Gino rach na tapo katimo. Ambe marodhi. Ambe chiego dhi. Kata mana chiegi kineno kachamo ok acham ne an gimor. Gino rach na tapo katimo. Kata yath muneno kamadho ni ok amadh ne an gimor. Ne rach na tapo kamadho. Kata mano goro kuneno akoto. Ok wakot ni an gimor. Gino rach na tapo kakoto. Kuro kanyo ero ni. Kata mana jama muneno kamielo ni ok amiele ni an gimor. Gino lit na nindo e koyo. Ota chulo moninga ninde tapoka chiewo to maneba. Gino lit na nindo e koyo. Alo nonje kero somo je. Neno somo ma udo dwaro no. Jomoko bende awinjo kawuoyo magi donjo nyaka e somo. Kare Yesu chato no somo kanye. Penjo moro Jomoko bende awinjo kawuoyo Jomoko bende awinjo kawuoyo ma nyaka donjo e somo. Kare Yesu chato no somo kanye. Jonabi Mariek to no somo kanye. Jolupi Yesu no somo kanye. winjo kodwaro dhako mosomo apenjo wuoyo oduoka kare Yesu chato no somo. Kikete dhako kende koro idhi bedo specific. Wacha somo to koro dhi obede iye kanyo. Jomoko bende awinjo kawuoyo Magi nyaka e somo. Kare Yesu chato no somo kanye. Jomoko bende ngawe. Jomoko bende awinjo kawuoyo gidonjo nyaka e yor somo. Kare Yesu chato no somo kanye. Jomoko bende awinjo kawuoyo gidonjo nyaka e yor somo. Jolupi Yesu no somo kanye. Jomoko bende awinjo kawuoyo gidonjo nyaka e yor somo. Jotend din no somo kanye. Iyo watuange mamit kabisa. Koro mani se wacho somo ronge. Koro wachnia kata negi muko odi kamano. Odwa rito e polo. Katumu koda uneno ne ber kendo kora dong. Kendo kora dak kawinyo. Katumu koda unyiero kumol uneno nan. Katumu koda manyocha ninde makora dong kawinyo. Makora dak kawinyo. Utewa Jawaru baba nogedo Yesu nogedo no dala. Jawari Yesu togedo Yesu nogedo no. Jawari Yesu nogedo no dala malo. Jawari Yesu nogedo no dala. Makatumu koda manona ninde makora dong kawinyo. Ute baba rit ute watori ute maber. Polo malo no geri mirewa. Ute wa no geri polo. Polo malo no geri ute nwa ninde. Na ninde. Polo malo no geri na ninde. Polo malo. Paturita edala malo. Jawari Yesu donge no gedo no dala. Katu chielo lupa muneno nukao tinda do. Katuka olopa muchako uso munda dong kakwecho lopa rita edala. Kacha uyo ni katamana watu mayana gero munindi. Anyuolora koda manyocha ninde makora dong kawinyo. Oda turita edala.
kasto kiom kanyo oda turita e dala tiling jawari Yesu nogedo na dala polo malo nogedo na dala nwaninde dongere rugi katumuko oda manyocha ninde makona dong kawinyo oda turita e dala jawari Yesu koro kinuo katumuko oda manyocha ninde makona dong kawinyo oda turita e dala jawari Yesu nogedo na dala polo malo nogedo na dala nwaninde koro mene katumuko oda manyocha ninde matina dong kawinyo jawari Yesu nogedo na dala oda nogedo na dala polo malo nogedo na dala nwaninde katugo na bura nuneno naran katugo na bura nuneno naran kendugo lae anyuola choko bura gi goyo buche gi naran anyuola choko bura gi gono anyuola choko bura gi goyo buche gi neno naran anyuola choko bura gi goyo buche gi neno naran aonge go anyuola choko bura gi goyo buche gi neno naran naonge go gimang'eyo ni mara nitiere gimang'eyo ni ndalo na podi gimang'eyo ni chieng' na bedgo awachnia jawar baba to neno jawar baba to luonga nyathine Yesu na to luonga nyathine Yesu na to luonga anyuola choko bura gi goyo buche gi neno naran naonge go Yesu na to ngima pile Nyasaye mapango ngima piny Nyasaye mapango ngima piny Nyasaye mapango to mag piny Nyasaye makelo ngima piny Nyasaye mapango to mag piny Nyasaye makelo to chieng' giko nwawe dala to chieng' giko nwawe to chieng' giko nwawe to chieng' giko nwawe piny gi mwandune to chieng' giko nwawe piny gi mwandune chieng' giko nwawe piny chieng' giko nwawe mwandu samugoyo bura uneno no nyalo angimo no anyuolo goyo bura gi go anyuolo goyo bura gi goyo bucha gi neno naran naonge go ngima piny Nyasaye mapango mwandu piny Nyasaye makelo to chieng' giko nowene piny gi mwandune injang'ena anyuolo choko bura gi goyo buche gi neno naran aonge go mwandu piny Nyasaye mapango ngima piny Nyasaye makelo ochawo ngima piny ngima anyuolo goyo bura gi goyo buche gi neno naran aonge go mwandu piny ngima piny Nyasaye makelo ngima ng'ato Nyasaye mapango ngima ma ng'ato Nyasaye mapango anyuolo choko bura gi goyo buche gi neno naran aonge go ngima ng'ato Nyasaye mapango mwandu piny Nyasaye makelo to chieng' giko nowe piny gi mwandune chieng' giko nowe piny gi mwandune Beni wuoko soko na yona thum ni wojo ndhiwa mae thuma miya thum twende kazi chapa Beni wuoko soko yona thuma beni wude ndhiwa mae thuma thum giri jugi na wuoko kavere Beni wuoko soko yona thuma mae thuma wude ndhiwa thum giri jugi na wuyo gi kwere Ata thuma masiko kagoyo ne okagoye ne yan gi mor Jogi e mora na wuogo gandawa
Kata thuma bende maneno kagoyo ni okagoyo ni en gima. Jogi emo chuna na wuogo gandawa. Ito chega na nyomo maber. Seche duto asiko kagombo na tim maber jodalawa. To mariche mapok atim. Bende wako soko wenye na nduma bende wude lewa matoma. Tom giri jogi na wuoyo go. Ai go kwere. Na wuoyo gi kwe. Bwana chak tum bwana. Bende wako soko wenye na nduma bende wude lewa matoma. Tom giri jogi na wuoyo gi kwere. Bende wako soko wenye na nduma bende wude lewa matoma. Tom giri jogi na wuoyo gi kwere. Mana toma masiko kagoya na kagoya. Jogi emo na wuogo gandawa. Mana toma masiko kagoya na kagoya ni angima. Jogi emo chuna na wuogo gandawa. Seche duto na siko kagombo mana tema bara sala. To mariche mapok atimo. Seche duto na siko kagombo mana tema bara jadala. To mariche mapok atimo. Kata mana chiga na nyumo maber mana kele dala. Tanyuolora mone mano gi riembo. Kata mana chiga na nyumo maber makawa kito dala. Tanyuolora mone mano gi riembo. Poko tieko igenya tejandi wajo semo donjo gi wechege. Negi semo madongo misumba. Poko tieko igenya tejandi wajo semo donjo gi wechege. Negi semo madongo misumba. Ot. Kata mana ot mayanda garo mana dagi gi chegande. Anyuolora mone mano gi muko. Kata mana ot nagaro mabar mana dagi gi chegande. Anyuolora mone mano gi muko. Ola bende na ya mabar mana chimo go gi chegande. Anyuolora mone mano gi ketho. Kata mana ola na ya mabar mana chimo go gi chegande ya. Anyuolora mone mano gi ketho. Otakero maber monego wanindo siko kapok aninde ba. Gino lit na nindo e koyo. Kata mana ote nagero maber mana ninde taninde ba. Gino lit na nindo e koyo. Samune no ngato ka wuthe nara ka wuyo kanda to jodo lete. Gima lit ne mokete paro. Samune no ngato ka wuthe nara ka wuyo kanda ko jodo lete. Gima lit ne mokete paro. Kata mana jawa muneno kamielo ne okamiel ne an gimor. Gima lit na masiko kaepo. Kata mana jawa muneno kamielo na okamielo ne an gimor. Gima lit na masiko kaepo. Kata mana kongo muneno kamadha ne okamadha ne an gimor. Gima lit na masiko kapanjo. Kata mana kongo muneno kamadha ne okamadha ne an gimor. Gino rach na tapo kamadho. Kata mana yath muneno kamadho ni okamadh ni gino rach na tapo kamadho. Kata mana goro muneno kakoto ne Okakoto ne an gimo. Gino rach na tapo kakoto. Kata mana chiegi kineno kakao. Okakao na chai. Gino rach na tapo katimo. Kata mana chigi kachunge ndara kineno kawuyogo. Okanemne. Gino rach na tapo katimo. Kata mana ngati kata mana odi kineno kanende. Okanende na morgo. Gino rach na tapo katimo. Anyuola choko bura. Anyuola choko bura gagoyo bucha. Jomoko bende awinjo kawuoyo magidonje nyaka e somo. Jomoko bende awinjo kawuoyo magidonje nyaka e somo. Kare Yesu chato no somo kanye. Jomoko bende awinjo kawuoyo gidonje nyaka e yor somo. Kare Yesu chato no somo kanye. Jomoko bende nawinjo kawuoyo gidonje nyaka e yor somo. Jolup Yesu no somo kanye.
Jomoko bende winjo ka wuoyo gi donjo nyaka e yor sumba. Jotend din nosomo kanye. Anyuola jogo bucha gege. Anyuola goyo bura gi choko bucha gi neno na ran aonge go. Ngima ng'ato Nyasaye mapango. Anyuola choko bura gi goyo bucha gi neno na ran aonge go. Ngima ng'ato Nyasaye mapango. Ngima piny Nyasaye mapae mwandu piny Nyasaye makelo. To chieng' giko nowe piny gi mwandune. Chieng' giko nowe piny gi mwandune. Hey! Ikele! Dwe waya! Ani wujo papo ni era yero mare. Ani wujo papo ni era yero mare. Dibedi ni ene manokao kalamb King Solomon ma wuode Daudi mar ndiko wende mamit makelo mor e dhod chuny. Wang'ni ka idhi winjo wende mondiki agwenya kendo nigi ndhadhu mamalo e Ajawa Nation. Makato owete da unakama. Wuodo Papo Rongo Migori, Eric Smart, The Solomon Spen presents Niv official album release tarik 5 dwe mar 10 higani. Beda kicha, donje YouTube mar Eric Smart, The Solomon Spen, subscribe, duongo lang mondo ibeda ngech ka irito Niv official album release. Wang'ni, to idhi duoko erokamano kuom dak e piny madwe mar 10 nitie. Oteni, okelni kod LTN, Luo Trending Nation, kama mopandi inyenyo elela. Ani yelele. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuo kuomi matiende ni onge. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, jo Ajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundho ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro. Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, ne adieri makende.